Beatrice Wangari miyo manyo maki ka itudo kod tho mar mane en achiel kuom jobod machon mar osiptal ma Nairobi. Dr. Job Obwaka pod idhi geng'ne kuom ndalo 10 tok doho yiene obila mag okwach kich matimo nonro ndalogo mar tieko nonro ma kamano. Rajafo marwa Ojwang Basana leronwa Wangari oyango ne en kod tudruok mar osiep kod Laktar Obwaka kabende notemo mar chiwo ne mosenindo Obwaka thieth mokwongo kapok ne oyang tho mare osiptal ma Nairobi. Chech mitudo kod tho mar Laktar Job Obwaka Beatrice Wangari nochopo e nyim doho ma Kibera odiochieng' ma kawuono tok maketi chabich mokalo. Obila mag okwach kich ne okwayo doho ndalo 14 mar geng'o ne Beatrice mondo gitiek nono tho mar Dr. Obwaka. The investigators are seeking to remand her to be able to conclude the investigations, most specifically to allow for a post-mortem to be done. There are certain samples that are being forwarded to the government analysts. Obila mag okwach kich nono tho mar Laktar Job Obwaka magiwacho ni nyalo bedo ni ne oketne sum e od Beatrice. Wach ma okinde Wangari otamore kagiwacho ni nonro mane otime od Wangari ne ok ogolo ranyisi moro amora ma obila ma okwach kich wacho go. This affidavit shows no basis for that averment. And if there were any basis at all, then the investigation pertaining it has already been conducted. Kinde Beatrice bende onyiso do ni ji ariyo go ne nigi tudruok mar hera kendo Laktar Obwaka ne limo achijno kinde ka kinde. It in the statement that he wrote at the DCI that indeed they were intimate, they were very close friends. And paragraph 9 should not be interpreted in any way as a reason for further detention of the respondent. Do oyiene obila mag okwach kich ndalo 10 mar tieko nonro. Burani ibiro winj tarik 14 dweni ka Beatrice to pod idhi geng'ne e tesend obila ma Kilimani. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.